Kamoro moro maintie janeno ma Lolwe Tv amosi ni oimore ka ageno ni riyo maber aneno ka Nyasaye ono piny nono wachako rome chenro kaendi mar pur gi kwan ka ng'ama datai en an Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro ni endi ka bende pod wanyonore e dala mar Kabondo kamoro ni Kanyang'wara village ma bende pod wada puonjore kotenore kod pith ma opogore opogore ka bende nwaseyudo puonj mokadho kanyo mano pith mar rabolo kawuono ni endi adani wapuonjore e pidhno mar rabuon kaka ing'eyo ni piny mar Kabondo en pirno eni ma bende pith mag gigo mopogore opogore kata kothe mopogore opogore itime e ndalono endi malach. Machiegni e chenro janeno mara machiegni e chenro wendo na makawuono. Erokamano. Nyingi ng'awa to itimo pith mane odiochieng' makawuono? Nyinga iluongo ni Joseph Kere Ong'udi. Atimo pith mar rabuon. Pith mar rabuon, rabonde mopogore opogore. Wan gi orange flesh, wan gi nyawuo, wan gi be miluongo ni jayalo. Koro rabuon go watimo pith mopogore opogore mag rabuonde. Erokamano ahinya. Pidhni endi nichako karang'o to ang'o manojiwi mondo mi idonje pith mar rabuon? Pith mar rabuon gima nojiwa en king'iyo yuto mare. Rabuon ok dwar ni mondo iketne mbolea kipidhe. Koro nitiere ok odwar garama mang'eny. Garambe tin to bende ochiek maber. Lopwa ni ochieke maber. Chiro bende waneno ka chiro nitie to kod moko bende medo biro. Koro mage ma gik manojiwa ahinya mondo e pith mar rabuon ni. Itime atima kendi koso nitie riwruok moro ma nitiere ma bende timo pith mar rabuon ni endi? Riwruok nitie ma timo pith mar rabuon miluongo ni Kabondo Sweet Potato Marketing Cooperative Society. Mano sana sana o embrace weche mag pidho rabuon e yo mar ohala. Koro riwruogno kaachiel kod an bende an awuon kanang'iyo kata kane pok riwruogno chakore to naneno rabuon kaka en gima ng'ato nyalo chako godo kata kapod oonge pesa. Nyiso ni inyalo ng'wedo kodhi ka jirani tikelo tigo duol tipidhe to kisepidhe tibiro tikaye. Koro onge gimoro amora in kende in midoye to in ema ipidhe to puodho bende mari. Koro onge gimoro midhi ng'iewo oko miduogo itiyo godo e puoth rabuon ni. Erokamano ahinya. Koro in koth rabuon mane ma ipidho? Isekwano na kit rabuon mang'eny, wan gi jayalo. In mane mipidho? Rabuon mapidho sani an gi jayalo to thuolo ka thuolo nitie kaka gipogore. Nitie thuolo ma apidhe orange flesh nikech kuonde mikawe orange flesh giketo gi stagger production. Nyiso ni region ni ka seche moko ok opidh rabuon mar orange flesh to region moro omi thuolo mar pidhe nikech pod iyudo ni capacity mag equipments mag gin godo pod ni piny. Koro sani to apidho jayalo nikech en minyalo use the local market. Erokamano ahinya. Ng'ama dwa chako pidho rabuon mondo mi okonyre godo, ere kaka onyalo ng'eyo kodhi maber mowinjo ochak godo? Kodhi mokwongo, kodhi kidwa ng'eyo ting'iyo it rabuon. Kokiyudo, kokineno ka en gi buche, mano en kodhi maber. Secondly, wan gi kuonde ma inyaye kodhi. Wan gi vine multipliers kata na kuonde mitime seed bulking ma inyalo dhi kuro tiyudo kodhi mopuodhi maler ma koro ibiro tipidho. Lastly, kodhi okonego mar rabuon okonego ing'wed kodhi moseka mais more than 4 months. Koro onego ing'wed kodhi ma is 3 months to 4 months old. Koro kodhi no ibiro yudo ka pod ober inyalo pidhe. Koro kiterwa e process kaka ng'ato nyalo pidho rabuon e yo maber mondo mi rabuon ni endi onyagi makelne dongruok e yo maber. Erokamano. Rabuon tije yot, tije ok tek ahinya. Rabuon gimitimo, rabuon first iloso puodho. Kiseloso puodho ipure, kisepure tiyore, to koro kiseyore to imanyo kodhi. Be kodhi kama nise identify kodhi, koro idhi ng'wedo kodhi. Koro kiseng'wedo kodhi tikelo
to kodhi ni kaber to onego iwe ori overnight, otiek ndalo achiel. King'weto kawuono to kiny ipidhe kiny. Kisebiro to igo duonde. Wan gi gima iluongo ni duol. Duol sana duol ma is recommended gi researchers en duonde migo gi dhok. Koro duonde migo gi dhok ni ibiro tigo duonde gi. Kidwa pidho rabuon achiel achiel ewi duol, to kind duol gi duol onego bed 60 meters. To kipidho rabuon ariyo ariyo, to kind duol gi duol at least onego bed 90 meters. Koro rabuon gi rabuon at least rabuon kama ipidhe rabuon gi kama ipidhe rabuon machielo at least onego bed 30 centimeters. Erokamano ahinya. Koro e duol kaendi iwacho ni koro yo maber en ni owinjo iyor gi dhok. Exactly. Ang'o miyo owinjo iyor gi dhok? Nineno ka most of the people gin ging'ino ga mana duol. Koso kikwongo ing'ino gi dhok misechuoyo kodhi, kokidok ing'ino duol? Duol ok onego ng'in kamano. Kidwaro production, first production otenore gi number of plants. Nyiso ni plants mag rabuon en kodhi ka kodhi mane chuoyo. King'ino gi tibiro yudo ka duonde gibiro kawo space malach. Koro ibiro yudo ka in gi plants matin e puodho. Seche ma in gi plants matin, nyiso ni production mari be nyaka bed piny. Koro mano duond go koro ok ipog gi. Duonde go iweyo aweya kamano, to kaka iwegi no koro ichuo achuoya. Jadoyo kabiro to koro uma. Koro mane timo e puodho moyor gi dhiang' koso ma ng'ato ong'ina ang'ina? Ma ng'ato ong'ina ang'ina also nitie kaka inyalo time. To en opogore gi ma ogo gi dhiang'. Mogo gi dhiang' production mare ni malo mopogore gi mong'ina ang'ina. But ibiro yudo ka chien kacha jowa machon kata na kwerewa dewa ne ng'ina ang'ina kamano to keta kamano. To but production king'iyo compare tibiro yudo ni mogo gi dhiang' cha production mare ni malo. Erokamano ahinya. Koro ei pur mar rabuon kaendi, yuto ne chalo nade? Mondo mi ng'ato ama ni ato koro adabeda japur, lakini abedo japur mana mar rabuon kende. Yuto rabuon chalo nade e piny mamalo kaendi? Kaluwore gi kothe mobiro sani, yuto mar rabuon ber ahinya. Nikech ibiro yudo ni after 3.5 months to 5, rabuondi oseikore. Nyiso ni e higa achiel inyalo timo seasons ariyo. Inyalo pidho rabuon diriyo ma onge ng'ikruok moro amora. Koro mae seche moko kelo yuto mar rabuon. Eka achiel mar puoth rabuon nyalo miyi gunde 36 to 40. Mano ero maximum. To in terms of kilos, eka achiel onego mi 6,000 kilos. But averagely karach ahinya to koro nyalo mi 4,000 kilos. Erokamano. Koro kisemanyo kodhi michuoyo ming'ino mitieko ndalo mowinjore rabuon otiek e lo eka ichak harvest. Profit chalo nade ka isegolo gimoro amora, gik manitiyo godo expenses manitiyo godo e pidho rabuon kaendi ma koro harvest? Profit mar rabuon chalo nade ma kata ka ng'ama neni sani kowinjo manene gombo donjo to kia ni be gini dhi konye, nyalo konye, inyalo lerone matin ni sama isetieko gimoro amora mowinjo itim ma rabuon dwaro mondo mi onyak, profit ne chalo nade? For one, eka achiel kigoyo mar rabuon, eka achiel mano ero kilo 6,000. Mano nyiso ni eka achiel en 14 times 6,000. Mano nikech rabuon kiuse kilo tiuse 14 shillings. Koro kigoyo times 6,000 bro miyi the figure. Koro kosemiyi mano to eka achiel mondo mi iti mitieki, eka achiel en between 20 to 25,000. Koro mano ero inyalo ng'iyo pogruok mantieno to biro miyi, biro nyisi ni gini ober koso orach. As compared to puro mar bando, kidhi tiyo e puodho ma eka achiel
tibiro yudo ni cost mar production mar puoth bando ibiro tiyo gi around 36,000 to 44,000 mondo mi nyaka itieki nyaka chop kama igi. To rabuon titiyo na gi 20 to 25,000 only. Koro kodhi mar rabuon ma in ipidho ni endi aneno ka tielo mokwongo wachiegni dhi e yweyo. Kapok watieko daher mondo in kodhi mar rabuon mane iyiero mipidho ni endi. Bende nitie pogruok momiyo ni yiere momiyo en emipidhe kopogore kod kothe mamoko? Well, kodhi mar rabuon ni mokwongo ochiek piyo. Namba ariyo tuoche bende ok ohere. Namba adek bende ochayo horo. Koro ibiro yudo ni rabuon ni ite no bende yudo ni en chiemb dhiang', dhiang' ohere. Koro kopogore gi mamoko. Lo bende seche moko ok ocham lo ahinya. Iyudo ka ok ocham nutrients mag lo ahinya as compared to rabuon mamoko mane tieko 1 year. Erokamano ahinya. Gi thuolo ni janeno mar Lolwe TV, kete mana kanyo wadhi mana yweyo matin mondo wabile rabuon ma bendi wacho ni en sweet potato kata jayalo kata kuny kibuonjo, awinjo ni jomoko dende kamano, mondo mi waduogi. Kidhi mabor kete kanyo, wan mana kodi kiching'e ni gini endi en marwa. Machiegni kendo e telo mar ariyo e puonjruok wa kwadhi nyime kod pith mar rabuon e dala mar Kang'wara kaendi, kama bende pod wadhi nyime kod wendona ka puonji kotenore kod pith mar rabuon ma bende ji mang'eny ong'eyo ni buonji kata kuny kibuonjo to en onyisowa ni iluonge nyinge ma real en jayalo. Machiegni e chenro ageno ni kuma wachope no endi isekwanyo puonj kendo bende idhi nyime kod kwanyo puonj mopogore opogore. Machiegni kendo wendona ma kawuono. Erokamano ahinya. Aya, e telo mar ariyo ni endi kwadhi nyime gi thuolo ni endi nwasechopo e kar jayalo ni endi ok cham nutrients mag lo mang'eny. Koro kipidho kodhi mar jayalo ni endi e puodho, e duol ka duol awach ni kichuoyo kodhi achiel kata ariyo, e duol ka duol sama i harvest inyalo golo rabuon adi? Duol ka duol nikech ma pith masani koro onge en line. Manyiso ni line ka line ka bro depend gi bor mar puodho. But ka puodho wacha ni en borne en 70 meters. 70 meters kikunyo line achiel, ridge achiel, at least onego mi gunia achiel gi nus mar rabuon. Koro mano nyiso ni kodhi ni endi en onyak sana emomiyo ji no obatise nying mar kuny kibuonjo ni koso nang'o. Ere kaka kuny kibuonjo ni nobire nyinge? Erokamano. Ing'eni seche ma ikalo penj tiwinjo na kata ka gweng' bende mor. Koro jayalo kata kuny kibuonjo ni magi ji nomiye nikech en kidhi e puodho to ok ibi koso rabuon. Nyiso ni ibiro kata kidhi gi gine to bok ikuny malach. Ikunyo matin tiyudo ko okapu osepong' idok gi gine. Ka okapu ni opong' koro imor amora. Yani imor gi puodho kendo imor gi tiji. Mano emomiyo ne ochake nying mar jayalo kata kuny kibuonjo. Nyiso no yalo kamoro amora. Oyalo e lo to oyalo e wi lo. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo no endi. Wadhi mana nyime kaendi kod puonjruok kaendi kotenore kod pith. Kaka ing'eyo ni gimoro amora kichako timo, obed PUR, obed ohala, obed tij andika, nyaka ing'e ni nyaka ikadh achiedh nade kata midhierni mopogore opogore. Koro godiochieng' ma kawuono ni daher mondo wendwa olerna ni endi kodhi mar rabuon mopidho ni endi otudore kod achiedh nade mage? Kodhi mar rabuon ni mokwongo en ni waonge kodhi Kenya mangima, waonge kodhi mopuodhi gi jo kefis. Koro ibiro yudo ni kothe mwatiyo godo gi en ni gin kothe mwatemo atema mondo mi seche moko wa recycle kata wanuogi. To kata kwa dhie kuonde mitime seed bulk kicking to pod iyuda ni gin kothe mana magwa gi to en ni kuonde ka koro igoye yath. To but jo kefis pok obiro gi kodhi ma satisfied ma at least nyalo tiyo. Koro ibiro yudo ni tuoche pod gore kuom kodhi gi. Production pok obedo maximize kata na pok wachopo
pick ma seche moko onego wagine nikech kodhi. Wan gi tuoche bende kata pest, tuoche gi pest ma seche moko be thago rabuon ni e puodho. E karwa ka bende ibiro yudo ni wabor gi chiro. Cartels bende rabuon ka cartels opong'o. Wayudo ka leaders magwa bende seche moko ok embrace weche mag pur mar rabuon. Nikech ibiro yudo ka kuonde mamoko inyalo yudo ka at least bills ikalo kata na mar packaging, to karwa ka ibiro yuda ni ena weye kanyo. Ng'ata nyalo kawe ir japur kako ohero gi gunia ma seche moko ene modwaro. Nyiso ni jakaw rabuon kata jo ohala ema dictate gimoketo ne japur rabuonde. Opogore gi kothe mamoko mibiro yudo ni ka en bando to japur ema dhi gi gorogoro to pimo gi gorogoro to jang'iewo timore nade? Kawo. Rabuon ni jang'iewo mabiro gi gunde, kako pango gunde no en ema oseto price ne en owuon mok japur. Erokamano ahinya. Koro mane challenge maduong' koso challenge maduong' ahinya ma ufesa un kaka jopur kata pith mar rabuon en mane? Ing'e ni challenge nitie mopogore opogore. Nitie mano kotenore kod yor chiro kata yor ng'iewo. Nitie motenore kod yor pur mana manie puodho kaendi ma utemo ni ugeng'o mondo mi rabuon onya. Challenge ma watemo ni mondo rabuon onya en ni ibiro yudo ni ji mang'eny seche moko nikech puothe tinde tindo, ji mang'eny onge gi gige tich. Ibiro yudo ni samoro kata inyalo gombo ni mondo mi seche moko ipur rabuon e wang' sa, to ionge dhok. Tinga bende karwa ka tingni nok ma seche moko timo mano. To ka gintie to gin tingni mana manyalo puro to ok tingni manyalo go ridges. Koro pok wabedo gi tinga machiegni ka ma at least nyalo go ridges kata duonde ma dwarorego. Koro mano is a major challenge. Koro ere kaka udwa ni overcome that major challenge? Koso ere kaka udwa ni jotelo makaru ka ukonyu? Nikech ing'e ni pith mar rabuon to en gima ong'ere ni kabondo e piny ma puro rabuon ondamo malach kata yo malach. Well, wadwaro ni jotendwa duto ma seche moko wayiero nikech agriculture nobedo devolved en a county. To wagombo ni jotendwa mwayiero mondo mi seche moko ong'i agriculture gi wang' maber. Agriculture mostly osekawe kaka tich mar ng'ano morem kata ng'ano mofuwo. Koro ma ibiro yudo ni kata na asekawo thuolo mondo mi visit those offices magwa mag jo agriculture. Ka idhi to be seche moko iyudo na ka lum ema tiye. Agriculture ka ema seche moko nigi problem. To ibiro yudo ni wan gi jogo mobedo employed monego be ni seche moko wuotho e field, bende seche moko nyisowa kaka onego watim. Waonge kata na, ok wang'eyo kata na ni to soil analysis itimo kanye, nikech office mar agriculture ema onego be ni timo soil analysis. Sani kata kidhi e sub county office ok ibi yudo kata na kipenjo ni soil analysis, soil pH ma Kanyagwara ka ochalo nade, kata gibi gikawe kawa randomly nikech ang'e ni ok ginyal timo ne jopur te. To koro sama watiyo to ginyisowa the type of fertilizer ma seche moko at least we can use. Secondly, ibiro yudo ni kata na kidhi offices go mondo mi access kata na fertilizer, nikech rabuon ochopo kama koro be idwaro ni mondo mi seche moko itiyo gi fertilizer nikech lope wa gi koro nyap. Waonge jamni minyalo miyudo wuoyo miole puodho te. Koro nyalo chuni ni mondo mi seche moko maximize production, at least onego be ni imedo manyiwa. Wakia kata ni seche moko mondo access fertilizer no, cereal store makae na Kindu Bay. Those offices then ibiro yudo ni nitie a lot of restriction. Kia nying onego dhi e database. Database kidhi offices mag jo agriculture gi onge kata na laptop, onge kata na computer. Koro kata na gik ma ginyalo keto godo gige system is not there. Koro mae mondo mi seche moko jopur otim maber, jotelo onego ng'i area, onego gi pass bill on packaging and
these cartels ma seche moko thago jowagi bende at least onego gi come up with a certain bill ma seche moko nyalo nyiso. Wagombo ni mondo wane ni devolution konyo japiny, to ok wadwa neno devolution mar seche moko mar positions. Erokamano ahinya kuom paro maliw ni. Wadhi nyime gi thuolo ni endi. Pith rabuon ong'ego ka bondo. Nyiswa ni ende in achiel kuom kaka japith mar rabuon, kendo in jakom mar Sweet Potato Cooperative ma Kabondo kaendi. Gin ber mage ma rabuon osekelo e ngima jou kata e ngima ni uwuon kata joma ma un ge riwruogno ero? Rabuon pok okelonwa ber malich. Ne wan gi expectations maduong' kaka jopur mag rabuon, to nekech leaders magwa otamore donjo mondo mi okony jopur mag rabuon, ibiro yudo ni rabuon pok okonyowa. Ibiro yudo ni cooperative society nochake. Cooperative society nigi mashinde ma gitimo godo value addition. Ibiro yudo ni kuondege kata na mondo mi seche moko gi access chiro, seche moko is a problem. Rabuondo makani emosecham nyaka gi joka kingi. Ma the county government ok ne kaka this is an opportunity mondo mi seche moko at least gi uplift godo standard mag jogi. Nikech ka joka nosehere makoro nodhi oko, kane gibi ma seche moko ginyalo konyo kata na kuonde mitime value additions gi ne nyalo konyo japur ahinya. Koro as at now, rabuon pok okonyo jowa kaka ne jowa expect. Erokamano ahinya, lakini daher mondo mi inyisa nikech ing'eni de koro rabuon ni okonyu kaka iwache no, de koro usewe pure mumanyo kodhi machielo kata crop moro machielo mondo mi upur kaendi. Sato tin mayo wang'a, lakini daher mondo nikech gimoro kok konyi ok di pure. Aneno ka nitiere puodho moro kacha maber, kok uyoro uchuo kodhi manyien to iwacho ni rabuon ok konyu. Kanyo kane ka iwacho maber ahinya nikech gimok konyi onge tiende idhi kode mbele. Erokamano. Gima wacho ni ok awacho ni rabuon okonywa, to awacho ni ok okonywa kaka ne oparo. Nyiso ni nitie kaka okonyowa, but kaka ne joka bondo ng'iyo rabuon gi kuma ne ging'eyo ni rabuon nyalo terogie gi this devolution system, ema pok gineno. But rabuon generally ibiro yudo ni ka ng'acho osebiro ka the cartel or the broker osebiro gi gunde cha, japur nyalo use, to japur bende koro time atima ni koro onge gima kumochiki, koro twe lwetege, koro chuno ni nyaka otim ang'o, otima. Nikech yuto be tin, mbolea ok inyal access, mae gimitiyo maonge mbolea, koro ang'o ma wang'e gine. Koro en gima nyalo miyi nweng'oni ma pile pile, koro mane momiyo thoth jopur time. Erokamano ahinya, lakini ber matin tageno yudo, lokruok matin, dongruok berne, gima nyaka bed gi berne. Dongruok waseyudo. First, aparo ni rabuon osemiyo region wani kata na Kabondo ong'ere piny mangima. Ber mar ariyo, wang'eyo ni nitie individuals ma seche moko rabuon oseloko ngimagi. Kata an mawuoyo ni rabuon nitie gik ber ma seche moko osekelona. Ena ni ber gi duto gi ber mwaneno ka seche moko structures oket maber, to waneno ka structures bonok the government oketo maber, tibiro yudo ni koro ber gi duto ji ka koro biro sungore asunga. Erokamano ahinya. Mana kamano janeno ma Lolwe Tv gi thuolo ni aneno ka sama e wang'wa, tina ami wendo na thuolo mogik mondo mi omiwa yor tudruok mare kaka inyal yude, mondo mi jogo madwaro puonjore matut kotenore kod pith mar rabuon nyalo manye ka wasetieko chenro. Erokamano. Ani Homa Bay County, Rachuonyo East Sub County, Kabondo West, Ward, Kanyangwara Village. Namba na mar simo en 0721 520 731. Mano namba na minyalo yuda, to kata kibira Kanyangwara School tiyuda kantie kanyo, mano dalawa.
Mana kamano ageno ni nyaka nwachaki nyaka e thuolo ni endi ipuonjori 1, 2, 3 kotenore kod pith mar rabuon e dala mar Kabondo Kanyangwara village kaendi. Ne jogo ma bende dwaro ni o join cooperative group mare no endi nyalo manye kando namba ne gi kaka osewacho no yudore no endi gi thuolo ni endi tina weru kenda goero kamano jogo mbet koda e chenro ni waromru Jumapil manyien. Nyinga Millicent Adhiambo.